Nairobi. Moko kuom familia manowito jogi tich adek mar juma mokalo e ng'anyo manobagi mar kwedo pek mar ngima pacho kaendi koro kwayo mondo sirikal omigi ratiro bang' nek mar anyuolagi. Ringre go notimnegi bero e osiptal mar Jaramogi, Kisumu. Ripodni ne olosi gi jafwambo marwa Steve Biko to keti e duol gi Ray Polo. E kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral e boma ma Kisumu. Moko kuom familia manowito jogi e ng'anyo ma juma mokalo ochopo mar neno ringre joheragi motelo ne bero. Mako Kelo, ma en jadak Manyawita, wacho ni midhiero nogore ne rude kanowito wuode Fanuel Ochieng manyocha otimo penj mar klas 12. Ka kumachielo to mwandu ne makwan gi lach bende nowang' e kar ohala ma Jua Kali e boma ma Kisumu odiochieng' onogo. Kane wachopo tayudo ni karwa ema mach omako wang'. Bang' mano kane pok okawo dakika mang'eny kichopo ne Jua Kali, ne nyamin ogochona konyisa ni wuoda ma Fanuel Ochieng Okelo nodhi dalane kanyo gokinyi. Kana asenyiewo gik mananyiewo gi banyiewo credit, aparo ni mondo mi agoch ni wuoda maduong' miluongo ni Douglas Omondi Okelo. Kana agochone to ng'isa gimonyisa manobwoga. Ong'isa ni wuodi is shot dead. Fanuel is shot dead en Nightingale. Wach maseko itno notamo familia kod osiepe rwako mayot. Min gi nokoyie, min gi be nokoyie gi wachno. Min gi nogo nduru. To majirani bende ne wuok. Mane gibedo gi wuoro, gi paro, to ang'o motimo nyathini. Janyuol emong'eyo lit mar nyuol. Mirima nomaka ahinya. Ma ng'iso jok mane wan go ni an ka ng'ama onge gi roho to dong' to an to kora dhi mondo mi achup makata ka ane minega to abe koro dhi onega gi wuodano. Nayudo joma noyie mane wawuogo one by one ni wachopo osiptal. Kane wachopo osiptal tayudo ka wuodano opiele e kitanda e casualty koumre piny ka en gi gunshot mowuok e kore ka, ogo kore ka to wuok gi e toke kocha. Kwayo magichwalo ne sirikal chalo kamae. Koro akwayo sirikal ma Kenya ni mondo mi wach mar maandamano ni mondo mi gichunge mondo mi kuyo bedie. Nikech nyithiwa tho malit to tho mar nyithindwa wuok kuom polis ma e Kenya ka. Koro an gima dawachi akwayo sirikal mondo mi ayud ratiro mar wuodani. Koro kuma baba gi be nigi garage nodhi owang'. Koro wan gi double tragedy. There is nothing we can say much. Gima wadwaro en mana justice. Ka koro odong' mana seche manok kende to oganda dok e ng'anyo mochan ni dhi kawo ndalo adek. Ote anyuola moseneno midhiero e ng'anyogo ne kweth ariyo mayuare en mane? Tafadhali beduru piny mondo uwuo. No sama jopiny sama gore malo kuro wan jopiny wan mwahinyre. Wakwayo unu bed piny uwuo mondo kuo bedie Kenya.